Moko kuom mine manyocho konyore thuolo mar tho mar Raila Odinga nyaka hik mare ochako nyithindgi nying jatelono. Giwacho ni mano yor chwalo huma mar Raila kod yawo dhod gweth ne nyithindgi. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar nigi mathoth. Ndalo auchiel bang' piny Kenya wito jal mathoth oganda yango kaka thuon Raila Amolo Odinga, gino mane oweyo kuyo mathoth ahinya. E osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga nyithindo 57 osenyuol are tho mare kaka iyangonwa kod nyamrerwa makanyo Faith Akoth. From 15th chieng' mane wawito jatelo to 19th chieng' mane wakowe wasebedo gi 57 deliveries. Nyithindo ma jowuoyi waseyudo 34, manyiri 23, makes a total of 57 deliveries. E ward ma joma mine mosekonyore warado gi Lavenda kod mine wetene mane okonyore e thuolo mane Raila ong'ielo e orengo nyaka chop ikne. Lavenda leronwa ni ochako nyathine Amolo kaka achiel kuom nyinge Raila, kowacho ni ling'any mare nyaka dhi nyime kaluwore ni jaode bende osega gombo bedo gi nyathi mochak Raila. Koro kano chopo tarik mane jakom koro weyo wae emane tarik mane yude e hospital kae. Koro naneno ni koro kanyuole nyako nachak min piny ma min Ida Odinga, to kanyuole wuoyi to nachake mana koro Raila Amolo Odinga himself. Wuongi osebedo ka gombo ka nying mar Amolo no, mar Raila. Komachielo e boma ma Nairobi, Pauline Awino mane okonyore tarik 15 tudo chako nyathine ni Raila gi lek mane oyudo ndalo 3 motelo ne tho Raila ni oyudo mich mar nyathi. Kabende okoni odiochieng' onogo jaode nobiro kagwayo ni Jowi osenindo kendo kono lakteche ni nyathine nyinge Raila Amolo Odinga maonge nying machielo ma ibomiye. Biro na ni mheshimiwa luonga, koro securities emo biro kawa kai ni mheshimiwa luonga. Kora penjo ni to mheshimiwa luonga kure, and it was a dream ni gitera Upper Hill na bia ne mheshimiwa. So I was going no kangena dine no mheshimiwa mane. Koro ka gi on office ka donjo to ngama naneno sura ne okobiro na no kamake, but naneno kagima nen ng'at majatelo e serikal. Toko nani zawadi yako ndio hii nimekupea. Tana noni omia nyathi akirapiwa hivi kobo nyathi kama tomia nyathi toko nani mai zawadi mukeline ka ona wuon gi obiro immediately kanyuol akaniambia onge nying mora mane wapango ma Raila Amolo Odinga en wuoyi. Yes, mana gwambo giyango ne gigombo ne nyithindegi magichako Raila go mondo bio misir gidong kendo gibed gi huma kaka mar Raila pachoka. Raila is a big name and okanyal regret chako Raila nying. Yani Raila ilikuwa kwa damu, neni ya remo magi mani ya rembo joluo rembo nagi, but achake mana for a remembrance. Wachake nying mar Amolo no nikech kaluwore ni en ng'ama strong kumoya e bebor. Koro wadani koro kadongo Nyasaye mondo miye mana teko kod obed gi huma ma gimbi maduong' no. Kane oloso wachno tende osiptal ma Jaramogi owacho ni nitiere geno ni thoth nyithindo mapoko chak nyinge ibiro mi nyinge Raila kaka yor medo tero mahu mare nyime. Jaramogi kaka wana referral hospital wayudo mine mang'eny. Koro wageno ni pod wabro yudo ji mang'eny ma chako nyithindo Raila Amolo. Kata bedni oganda jo Kenya wito thuon mar gi Raila Amolo Odinga, nyinge wicho kane wil godo ni mar are thone nyaka sani nyithindo osenyuol kendo chak nyinge ne Raila Amolo Odinga. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu.